Makruth nyikwa Ramogi, rokamana inyokum kete Ramogi TV, kawa mor ni ukete Ramogi TV, unewang sae chenro mar DUOL, mokwongo wabiro nyisi gima dhi mbele. Mar ariyo wadhi go mbaka gi jaduong' Dr. Davji Atela, en jagoro maduong' mar KMPDU. Gimomiyo pod gimoko gi sirikal. Sirikal wacho ni gisechopo dwachgi 18 kuom 19, gin giwacho ni achiel modong' no maduong'e mogik makata 18 modongo koro weya. Koro wabiro go kode mbaka mondo winyi ni ten wach mane nikech ng'anyo mar lakteche to osechopo odiochieng' mar 41. Be gidhi chunge koso sirikal bende wacho ni gibiro dhi e doho. Mane mbaka mobiro goyo e kidieny mar ariyo. Sani to wantiere ka gi Belinda Adhiambo Nyarge Makala kaka jaloko marwa mabiro go kode mbaka bende mbese bang'e. Sani anto nyinga Trevor Ombija, jandingo panga janyakachi deno Ombija taya, nyakuwar guo kocha pesa. Magi weche manyien mawango. Speaker Mamigori Owino liko othi choko kod MCAs Mamigori ka jalupne Matthew Chacha moyier ne bede lemono. Follow up to the doctor's refusal to call off the strike, we have instructed our council to immediately move to court and file the status report as to what we had agreed to and initialed on as a return to work formula. Lakteche odagi keto kogi winjruok gi sirikal ka sirikal owuon to wacho ni osechopo dwaro 18 kuom 19. Oula mokel gi koth machwe pacho ka endi osenego ji 38 ka midhiero mare pod yango ni pod biro mapek. Erokamano kuom kete Ramogi TV kadwa winjo pachi 2-3-6-0-0 wachaka ni wach mang nwagoye mbaka chenro mar DUOL ni jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha obwogo dhi e doho poni lakteche onyono penj ni ok gidogi e tich. Nakumicha wacho ni weche duto mane ochwal kod riwruok mar KMPDU ni giselose makmana mar jopuonjre miluongo ni interns. Kaka Diana Londe leronwa, riwruok mar lakteche KMPDU ne orem keto kokgi e winjruok ka gimako chung' ni nyaka sirikal chop dwaro mar interns eka ginyalo yie keto winjruok. Twak mar komiti matayo lalruok e wi ng'anyo mar lakteche ne ochane boma ma Nairobi kendo geno ni nitie ni winjruok nyalo bedo ni osetim kendo lakteche nyalo dok e tich. Kata kamano, riwruok mar lakteche ne ok ochopo e twak makamano mar keto sei kaka ne piny owacho dwaro bang' twak kuom ndalo 4. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha ne ok omor kod okang' makamano kendo bwogo dhi e doho madonjo ne lakteche poni pod ginyono piny ni gidhi nyime kod ng'anyo kata bang' twak. Follow up to the doctor's refusal to call off the strike, we have instructed our council to immediately move to court and file the status report as to what we had agreed to and initialed on as a return to work formula. Equally, we will be asking our council to appeal to the court to review the orders that had been issued initially so that we are allowed to take the necessary action to ensure that Kenyans continue to enjoy healthcare services. Nakumicha okonie ng'ur mane ochwal kod lakteche gisetemo kendo nyaka sani gin kod shillings bilion 3.5 mabiro chulo gope mag lakteche chakre higa mar 2017 nyaka sani e kidienje 5. Olero ni gin kod bilion 6.1 magiseiko ne tieko midhiero mag lakteche gino machalo ka gimok nomoro lakteche go. E mbui mar jagoro maduong' mar KMPDU Davji Atela okwayo piny owacho mondo kohero to were gi dwaro duto 18 kuom 19 magisingo chopo kare to gichop kare achiel ma en chudo mag interns. Bende mbui mare okwayo piny owacho mondo kaw bilion 3.4 ewi bilion 6.1 oketie chudo mar interns ka modong' ginipogi e kindgi giwegi. Tend counties ka otelnegi kod jakom mar riwruok mar governors Ano Iguru to korka kore okoni county ka county biro kawo ndamo mager ne lakteche ma pod biro dhi nyime gi ng'anyo. All county-specific issues, as raised by the union, were adequately agreed upon. This is therefore simply unacceptable and have left the governments, the county governments and respective employers to deal with this long unwarranted strike as they deem fit within the HR policies and practices. We therefore advise all county governments to take appropriate and necessary action to ensure that health services are not disrupted moving forward.
Jatend migao mar jotije piny owacho Moses Kuria, mabende en achiel kuom jokomiti matayo twak, bende onyiso ichwang' mare kod lakteche ma okoni ok jo adieri. Kuria koni ochano chwalo paro mondo mi jotije sirikal duto ondiki e yor orak koa e yo ma ongirore. If the doctors think that we are against them, this week on Friday, I will be moving to cabinet to present a proposal, a recommendation, which if cabinet approves, all government workers, at least on the national government, COG can speak for county government, all government workers from driver to cleaners to everybody will be converted to contracts. There is not going to be anybody permanent anymore. Ng'anyo mar lakteche ni odiochienge mar 41 kawuono. Riwruok mar jochiw thieth kata clinical officers odagi ni ok ginyal luwo dwaro mar governors ni county ka county oket winjruok matenge gi clinical officers mage. E ng'anyo margi giwacho ni jochiw thieth duto onego tii kaluwore kod chike matayo kanyakla, to mano inyalo mana tim ka okalo kuom winjruok gi sirikal mamalo kod mago mag counties. Jochiw thieth go bende noyango ni ng'anyo margi pod dhi nyime nyaka winj dwachgi 10 e yo makare. Government had promised to employ 20,000 clinic officers because the number that is required according to the Ministry of Health that is behind us so that we can be able to implement the universal health coverage is 24,000 clinic officers working in the public sector. We only have 7,000. So we actually have a shortage of 17,000. None of our issues have been resolved so far. We are on the strike legally and well protected. We are not visitors in Kenya, and we are not willing to go down without realizing what we are pushing for. In any case, if you listen to what the chair has highlighted, our push is about a proper investment in the health sector, where we can have government investing money enough to ensure that we can hire the staff we need to realize UHC. Duol mar governors oyango ni gidwaro medruok mar siling bilion 5.8 e pok mar omenda madhine counties mondo konygi e chopo dwaro mar lakteche masani ni ng'anyo. Kane gilose kinde mane gichopo e komiti mar Senate mochung'ne weche omenda, duol mar governors okoni ok gibi yie mondo migi matin ne bilion 450 e iko omenda mar 2024 nyaka 2025. George Bati miwaler. E kinde ni mapod winjruok otamore kind piny owacho mamalo mag counties kod lakteche mapachoka, duol mar governors dwani chiwnegi bilion 5.8 e pok mar omwom e hik omenda 2024-2025 mondo bigeng' godo ng'anyo machal kod masani dhi nyime e pachoka. Kotelnegi kod jakom margi Ann Waiguru e mbele komiti mar Senate mochung'ne weche mag omenda, duol mar governors okoni kata obedo ni tije ne ochwal ne counties, omenda ma kore lache miyo migepe mag piny owacho mamalo ka counties tipodonegi omenda maonge kore. Gikoni mondo counties ochop dwaro margi, nyaka migi medruok mar bilion 7 higa ka higa. If you look at the ministries' budgets, for the ministries with devolved functions, you will find, for example, there's a lot of resources that is still in those ministries that ought to ideally be in the counties. Ministry of Health, we have said that very many times. Ministry of Agriculture, Ministry of Water, Ministry of Roads. 5.8 is the maintenance cost in line with the contracts that are currently in force. If we are to sustain the new basic that the doctors are asking for, counties will require as much as 7 billion shillings every single year to just sustain that. Governor Mataraka Nithi Modhome Njoki koro nyiso riwruok mar lakteche KMPDU ni samoro dwaro margi ok dhi chopo kare. Poni migao mar omenda ok ogolo mapiyo bilion 5.8 magidwaro. It is important to know that what we are asking for is even meant to stabilize or remove the doctors from the streets. And the KMPDU should know, and wherever they are, they should hear this. If we do not get an increase in the equitable share of 5.8 billion that is ring-fenced for paying that salary increase, then we shall be lying to them. We'll just be cheating them to go back to work, and there will be nothing. Governors wacho ni kata obiro ni gitemo manyo kaka ginyalo jiwo omenda magichoko, duoko piny omenda ma itiyo godo e chulo osara en gima tek, kaluwore ni ok ginyal teng'o mogo lwet jotich ma gin godo gi e kindeni. You have had many times you've been told, reduce the wage bill.
there's only two ways to reduce the wage bill. One is to increase revenue. And we have said to increase revenue, it has to come from the DORA. The other one, they keep saying, is increase our own revenue. We can't. Two is to lay off staff. You know very well that that is an impossibility in this country. Pending bills will forever continue being in counties as long as we continue receiving less than we should. Duol mar Governors wacho ni dwaro mar osara medore kaluwore kod medruok mar kwan jotich. Giyango ni lakteche mane kwan gi gin 874 e higa mar 2013 omedore nyaka 4,398 ka jochiw thieth kata nurses mane gin 6,620 e higa mar 2013 sani gin 31,923. Bende gilero ni ute thieth bende kwan gi osemedore kawuok 8,466 e higa mar 2012 nyaka 16,655 e higani, manyiso ni counties nyaka many kaka keto masinde kod gige thieth mamoko gino magikoni chunogi mondo giti kod omenda mathoth. George Bati, Ramogi TV. Riwruok mar Azimio la Umoja koro sundo mondo chuogi aput moyiedhi mar nono gima nyocha okelo masira mar ndek kalapapla mane onego jatend jolweny jamadar Francis Ogola. Azimio bende osewalo jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch gi seneta ma Kitui Enoch Wambua kaka jotelo monego nywandi apudno kowuok e od bura. E ote manosom kod jatend kweth manok e od bura no Pio Wandai, Azimio dwaro ni anyuola mag oganda mane owito ngimagi bende onywandi apudno. Jatend jolweny Francis Ogola ne otho tich ang'wen mokalo e masira ma bende ne oweyo ka jolweny mamoko 9 bende owito ngimagi. On the death of General Ogola, the parliamentary group shared deep condolences with his family and the families of all those who perished together with him. Further, the PG called for a judicial inquest into the accident and death as opposed to mere investigation led by the military that is close to civilians. We also demand that families of the victims be independently represented in the investigation and inquest. I must hasten to add that we have authorized Honorable Anthony Oluoch and Senator Enoch Wambua to lead a process of establishing a parliamentary inquiry, a joint parliamentary inquiry involving both the Senate and the National Assembly into the unfortunate death of General Ogola. Already, we are seeing worrying signs. We have noted that Mr. Ruto set up a separate investigation team away from the one gazetted by its Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen. Speaker mar od bura ma Migori Owino Likowo thich oko kod MCAs ma Migori kendo jalup speaker miluongo ni Matthew Chacha moyier kaka speaker ma Kojolo kinde ma MCAs rito biro yiero speaker margi manyien. Kaka jafwambo marwa George Juma leronwa, Likowo itudo gi tayo chenro mag od bura e yo ma ok ochopo e rang'iny ma chik dwaro. E kinde mar higa achiel kod dweche 8 nyaka ne yiero Owino Likowo kaka speaker mar od bura ma Migori osebedo kokedo kod lweny mathoth ma oting'o cases mane ochwal e doho makwedo yiero mare kaka speaker mar od burano. Kapo cases mag doho mane ochwal mapingo yiero mare koro pok orumo, MCAs ma Migori othulo Owino Likowo oko kaka speaker margi. The Constitution and all other relevant laws give members the mandate to elect and to remove from office. So this afternoon they have removed the former speaker, the Honorable Charles Owino Likowo. Ji 59 owacho ni enough is enough, gigolo speaker margi Charles Owino Likowo. E twak mar thich oko Likowo kaka speaker mar burani mane ochwal kod MCA Makaletho Masakungo ne ong'lwedo kod MCAs mag od burani ma bende seyo Likowo kuom rem tayo burani makare kaachiel kod tiyo marach kod omenda. To wan gadiera ni chandruok mwasebedogo ng'eny gi koro dhi rumo nikech kaluwore gi kaka members neno nitie gik mosebed ka gidwa ni mondo tim e yo magidwaro mondo mi okonyre to osebedo gidigni. What you good assembly ka en pesa mipango
e chenro maran dweche 12. To samoro nyayudo ka wapango weche, wapango chenro gi pesa monigo bed ni ran dweche 12, to dwe mar 5 chak dwe mar 1 nyaka dwe mar 5 pesa osarumo. Kwa penjo speaker ndio speaker, pesa orumo nade? Mondo wabed piny mondo wang'i kama pesa odhiye gi kaka otiyo speaker wanyana kia kama pesa odhiye. No okachul members kuda kia kama pesa odhiye. Kwa penjo speaker, oso jomoko bin quality kia. Ni joma kwelo go gin mibro makgi to members otima ng'oma to thagore. Jaten kweth mathoth e Urbani ma Migori Ken Ouma wacho ni MCAs pok ochulo omenda mathoth ka speaker magithucho okoni ok osebedo kayango gi omiyo chudo koro deko. Wasebudho ka pok ochulwa to nikech chenro osebedo ka ok ring maber. To ka members no dhi penjo mondo migi duoko to apani speaker mane nitie no kodwoko mano morowa. To chako wewa kendwa kanyo koro no dangni. Koro waneno ni kare kok odwa tiyo kodwa to wakonyre kendwa. Emomiyo wayiero acting speaker maen nyocha en deputy speaker mondo tawa kwadhi mbele. MCs obeni vidhiao makawuono ne okwongo temo bedo kodwa kod speaker kapok othicha oko wachno likowa ok osebedo kakoro chiko ite ni gik magikone kabeni mosethiro chenro mag od burani. Nyaka sani jalup speaker ma od burani Matthews Chacha ema koro MCs oyiero kaka speaker ma Kojolo kabende wuon osingo matiyo makare kod MCS. I want to thank all the members of the County Assembly for showing confidence in me and my leadership, and hope that God will grant us a smooth working relationship and be able to face the challenges that there are and overcome them for the good of the people of this county. Komar speaker ma Urbani ma Migori osebedo maliet e kinde duto kama ok kinde mokwongo magithicho oko speaker margi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Bas kwa Migori twadhi e yueyo moro machuok kodogo to pod wan weche manyien mobro kelo iri ka indi tarehe 3 nono kaka inyalo yudo waneno kuse orote moko ka wang'iya ne kanyalo somo moko adek kama Ramogi TV miyo wang'eyo kaka piny chalo wamorgo majayalo ajwang' seme logoliene kamoro ni Ogango. Ero kamana ahinya jayalo. Ramogi TV ma Barak Ndama wuod wath ong'er kadem an kisiwa TTI Bungoma doctors go chula yawa atimo mos ne Khalifa Jakimai kuom wito mama ne. Ramogi TV ma Baba Twins maronjinyo sirikal onego timne lakteche dwaro achiel maduong' mondo gidog e tich nikech jotuo hinyore. Ero kamana ahinya tipo achiel moro ka indi Otieno Small ka wuok Yadh Ngima wacho ni awuoro kaka nyocha sirikal kod jolweny ochiwo arita mager ne ringre manotho moloyo kaka ne General Ogola pod ngima. Okay, ero kamana ahinya wadhi yueyo matin koduogo wan weche manyien mobro kelo iri kaka kidhi mabor ahinya. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide, the son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Skiza chapa. Ushinde. Jina lako hili? Majina kamili? Kiwango cha hela? 50,000. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Za kwangu. Tunakupa na zawadi. Kadongi. Asante sana, Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi kushiriki Skiza Chapa. Yes. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Skiza Chapa. Ushinde. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi watch software developer
Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mara ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto yudo mana e chenro mar pok pogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. En mana nikech hera Viki. Temo miyo an nadwa timone gimoro amora mondo oyud nyathine. Ambe agomba ahinya abed kanyo sama oluongi nying baba mokwongo. Nikech in e wuon gi. Oloso gi ji te. To kendo en osiko mana kokwako ji te man kanyo. Ere kaka en ok onyal loso koda. Ne koting'o wang'e kata matine ka mondo ong'iya. Erokamano kuom keto Ramogi TV kendi nyaka sani ji 7 koro osewito ngimagi kaluwore kod masira mane oyudo yie e nam ma Baringo. Maendi obiro tok ringre 6 ma yande imanyo yudore okinyi ma kawuono. Ka olero wachno, Commissioner ma Baringo Stephen Kutwa wacho ni ringrego ne oyudi machiegni gi chula manie nam ma Baringo noendo. Yieno mane oyudo masira chieng' Jumapil ne oting'o ji 23 mathothgi ne gin nyithi sikul. Ji 16 ne oresi tok apaka loko yieno. Our divers and our marine officers were able to trace the bodies around Kokwa Island, and the bodies have been successfully brought to the mainland and moved to Kabarnet mortuary. We want to say pole to the families. We have taken some of the family members to go and identify the bodies and then be given psychosocial support. All over Kenya right now, we don't know what's happening because there is a lot of accidents all across, and this one is one of it in which it's not expected because it's within water bodies. So we shall pray God, all of us. I think there is a lot that we need to do as Kenyans towards saving lives of our citizens all across. So urgently we need life jackets here as soon as yesterday. Jodak e gwenge mag Gwitembe, kaunti ma Migori, dwaro mondo piny owacho tiek ywaruok mosebedo e tong' kaunti no gi Migori, mantiere kind Migori gi Narok. Giwacho ni pod gidak kod luoro nikech ywaruok ma ikelo kod lowo malach ne oingo eka 50. Jojuma lero wachni. Kata bed ni piny owacho kawo kalo kuom migao marito kwe pacho kae osebedo ka singo mar tikruok ma osebedo e kind ogendni ma odak e gwenge mag Gwitembe e kaunti ma Migori kod ng'ata Baragoi e kaunti ma Narok. Jodak go wacho ni nyaka sani onge okang' malong'o ma osekaw kod piny owacho e kelo kwe. Inaonekana sisi si wa Kenya kamili. Kuna kasoro fulani na tunaomba kwamba tuchukuliwa kama wa Kenya, na tukiwa wa Kenya tulindwa kama wa Kenya. Monj ni oganda kod kethruok mag mwandu pod timore e tong'no mar Gwitembe kaachiel kod ng'ata Baragoi, gigo ma ikelo kod ywaruok mag lowo malach ne loyo ekas 50. Juma ma okalo jopur mathoth ma opidho cham e loni ma osebed ka ilaro kuom higni mathoth ne yudo ka odombgi ekas buora obeti. Ng'ombe zetu zinapelekwa, chakula chetu kimeharibiwa, lakini tuko na serikali ambayo tulichagua kwa kazi hii. Hawatujali. Tuko na mbunge, tuko na rais,
tuko na BAC. Vitu ambao nimeona huku ni vitu za maajabu, kwa sababu kuna mimea ambayo imekatwa, mahindi, kuna viazi ambao zimeng'olewa. Sasa hivi familia kama 100 zimeathirika na hawajalima, na vyakula vyao ambavyo walikuwa wamelima hapo awali vimeng'olewa, mahindi yamefyekwa. Moko mjipurgi sani ok nyal kata chopo e puothgi mondo koro ging'i chambgi nikech luoro ni dek monjgi. Tusaidie. Sisi tunateseka sana, watoto wetu hawasomi. Hata hatuendi kwa shamba. Tumekatazwa kulima. Tukienda tu kuinama tunafukuzwa na marisasi. Tujui chenye tutafanya, sisi tunasumbuka, serikali tunaomba mtusaidie. Moko mjotele kaunti ma Migori mane otimo limbe e kama yuruok nitiere ni ne oromo kod rawere mane dwaro monjogi, kabende ne oresgi mana kod obila mane okogi. Hata wakati huo tukitembea, kuna vijana walikuja wamejihami kutaka kuvamia, na tukikuwa na security hapo, na tunajiuliza kwa nini step isichukuliwe watu wetu waweze kuacha kuuawa katika hizi maeneo. Monj ma osebedo tong' kaunti za ariyogi ma oting'o Migori kod Narok osekelo midhiero mathoth ma oting'o thoge, hinyruok mag oganda kaachiel kod kethruok mag mwandu. Kwetu pale hatuna amani, tunateseka kipindi kirefu. Mimi bwana wangu alikuja akauliwa nyumbani, nikaporwa vitu kwa nyumba ikaisha. Serikali mtusaidie. Serikali ya Kenya itusaidie. Kuna watu ambao wameuliwa. Moko mjogo modak itonga ng'ata Baragoi kaachiel kod Gitembe bendo sedar nikech ywaruokni. Tumatolewa mashamba kipindi kirefu, atulimi, tunateseka na njaa. Jodak mag Gitembe kaunti ma Migori wacho ne gisesandre kuom higni mathoth ka giseyo piny owacho kuom rem e kelo kwe kind kaachiel kod geni mamoko ma osebedo ka yware ni wach loni. Juma, Ramogi TV, Migori. Koth mapek ma osebedo ka chwe pacho ka endi osekelo oula ma onego ji 38. Ma endi en kaluwore gi nonro mar riwruok mar Kenya Red Cross ma wacho ni koth mapek no medo daro ji e gwenge ma Thurka kendo mwandu bende medo kethore. Kaunti ma Homa Bay, ji ma okwan gi ok tin ne 8,000 oseyudo sandruok e gwenge mag Karachuonyo kendo thothgi ojot e sikunde. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Kaluwore kod koth mabubni gi oula mapek mosekelo lal, riwruok mar Kenya Red Cross olero ni maromo ji 38 osewito ngimagi kaluwore kod oula makoch. We have also recorded at least 38 fatalities from this range, from drowning and other related accidents related to these floods. E kaunti ma Homa Bay, familia moyudo midhiero mokel kod oula medore ka nyaka sani maromo ji 8,700. Oula osekelnegi chandruok e kar chung' od bura ma Karachuonyo. Ji ma oula odaro ojote kembe 3 magin skund primary ma Kobuya gi Osondo, ka familia bura bende ojot Simbiko Gembe dispensary. 8,700 people have been affected. This includes 1,057 families who are now in camps and another 700 people who are staying with their relatives, or they have other alternative arrangements of. Commissioner Moses Lilian okoni puothe marom 464 bende pio ulose yoro gi cham eigi gwen marom 3,000 gi jamni 40 bende pio ulose nego e gwenge ma Karachuonyo. If diking won't be done along the banks of the river, then we'll be responding every other time to this issue. E gweng ma Machakos, ndege mar obila oreso nyathi ma jahigni 5 ma pio lanyo geng'one gwenge Mandwani Maniyata e kaunti ma Machakos. Yango ni nyathino nyocho dong chien ka jonyuol ne nendo nyong'wech ringo oula mapekno. E gikone to ne odwoke ne jonyuolne. E kaunti ma Kirinyaga, luoro kwako oganda kaluwore kod oula ma thicho jodak e kundegi mag jot kaka Kagunda kod Githuku. Aoche mathoth opong' kendo momo modonje miere ma oketho elni mathoth. Mimi nasikia huzuni sana kwa vile maji imejaa huku, nyumba za watu zinabomoka zote, na hii maji kutoka hiyo mtaro ya 16 watu ambodi wa kutujengea hiyo mtaro. Alafu tunaomba serikali hii maji inaingilia katika hizi masimo, tupeo karabati kubwa
ndio sasa hapa tutengenezewe maji isiwe inaingia kwa watu. Then tukienda pande ya Kirinyaga West, kuna familia zinafika 75 ambazo zimeathirika, zimehamishwa hata makwao sababu maji imekuwa mingi zaidi, na kuna zile tunajuanga familia nazo zenye ziko pamoja ambazo ni zaidi ya 20. So kwa jumla Kirinyaga County tumepata familia zaidi ya 600. Lipot mogol kod riwruok mar Msalaba Makwar kata Red Cross Society of Kenya olero ni maromo ute 25,000 gi 30 oulose donje kendo oweyo ka kuomgi maromo 11,000 mar utego oulose dareji. Bende giyango ni ji maromo 11,275 odong' Nyalija bang' oula darogi. Nyaka sani maromo ji 17 pod imanyo bang' oula lal kod gimiro. Sikunde maromo 24 bende ulose ketho ka Kenya Red Cross wacho ni che maromo 4,824 oulose lal godo kendo osenego. To kuonde mopogore opogore mag apaya ma itiyo godo 15 madongo pacho ka bende ulose ketho. Magi timore ka meneja marango weche mag midhiero ka Kenya Red Cross wacho ni mago mana midhiero ma wiye kendo ji oganda mondo ikre ni midhiero makoth mago oula mabiro ma wachore ni nyalo bedo mapek kipimo gi mosetimore. And this therefore indicates that we are likely going to have more flooding because 110 millimeters of rain in 7 days where rain has continued. Mana kaka koth medo mi oganda mathoth ndonyo ng'wech kendo wuok e miregi, jokor lwasi ji oganda mondo bedo motang' mana kaka mwanda chich gogoya. Ma biro reso gi midhiero mabiro kod koth mag oula. Wata Nyambaga, Ramogi TV. Boniface Anaya men jatim ohala mar pie kar dak mar Kawangware 56 kata Kawangware 56 e kaunti ma Nairobi e jaloch mar bonus mar siling $1.6 e tugo mar Shabiki Super Jackpot. Anaya nyolieko makare tuke 14 kuom tuke 15. Samuel Jane koa Kino bende noloyo siling 264,100 e tugo no bang' lieko tuke 13 kuom 15. Jofwambo magwa nochopo kar dak mar Boniface kendo twak kode. Olero mor ma en godo kuom loyo omenda no koro sani odhi tiyo godo e bero ngimane. Aguch jackpot sani koro medore nyaka siling $7.6. Tulikuwa tunakosana kidogo, lakini sasa wakati aliniambia hii kitu iko serious, maisha niamini, nikasema mimi naonanga watu wa kwa TV wanapata hii pesa, wanaambiwa wamepata, si ndio? Lakini mimi sijaiamini, sijaiona ni huku watu wakisema watu wameangukia Shabiki. Unless hata watu huku wakiona hii ndio wataamini kweli ni ukweli. Okay, nimejiunga na Shabiki hii mwezi wa 4 na nikaanza kucheza tu hii mwezi wa 4, lakini ilikuwa tarehe 13 ndio niliweka my first super jackpot. But hiyo wakati sikufua dafu, nikasema sitakufa roho. Nikajaribu mara ya pili, nikagonga. Wadonjane weche mag tuke ni team mar Bunge FC kotel negi captains mar Aaron Cheruyot gi Otiende Amolo notelo ne jotugo mamoko moko Misume alap ma Ulinzi Complex kaka yor chiwo luor ne jatend jolweny mosenindo Francis Ogola. He was here with us, trained alongside. He had his annual fitness checks and said hi to us in his usual manner. It's sad that we never met after that, but we thank him for the opportunity that he granted us as Bunge FC to be using this facility. We pray that may God grant comfort to his family, his military and both nuclear family and the extended family from where he came from. We lit candles, we came here by 5:30, we did special prayers, and we also observed a minute of silence for him. We pray that in the fullness of time, we may know after the investigations promised by the President
exactly what happened. We pray that his soul may know eternal peace. Bas koro wadhi yue moro machuok waduogo to wadonje kidieny mar ariyo miluongo ni DUOL. Wabedo piny gi Dr. DavGiatella, men jagoro maduong' mar KMPDU. Gimomiyo wadhigo kode mbaka en wach mar ng'anyo mar lakteche mosechopo odiechieng' mar 41. Sirikal koro buogo mar dhi dok e doho. Giwacho ni gisechopo dwaro margi 18 kuom 19 to gin be pod gimako ni podi ng'anyo pok orumo. Wadhi piny to kare idhi tim nang'o? Ramogi TV jatend migawo mar thieth koro nego gwetao moloyo buogo lakteche ni odhi terogi e doho. Lemo noewe ma Fred Osuru koa Dandora. Erokamano ahinya Fred, nodhiera kata ni lal kanye Fred. Koro kik odhi mabor ahinya, waduogo go mbaka gi DavGiatella bang' dakika moko matin. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ikrina nyiero ma ok rum. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat. Kang'era kama
kaneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka giich madhiro sati. Wada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka wamanene kidieny mar ariyo mar chenro mar DUOL. Wan gi jaduong' Dr. DavGTVLIVE, en jagoro maduong' KMPDU. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Davji, jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha koro buogo mar dhi e doho poni unu nyono piny ni ok udog e tich. Wach ni wach ang'o? Ing'eni luwore gi wach gi nyon piny mowacho no. Ni mar wasebedo kowuoyo kodgi chakre tich ang'wen, tich abich, sabato, wuok tich, nyaka Jumapil. To nitiere gik mane ok wawinjore go muhimu kabisa e CBA ka, e negotiation kae, ma onego bed ni wawinjore. Wach kaso gi keto stand mar sirikal, stand mar union, stand mar sirikal, stand mar union. Koro penjo gini, udwaro wasign gini jodogi tich, to stand upogore gi marwa e gigi, to gik ma muhimu. Mana omiyo nonyiso gini no, nyaka med wuoyo gini, pod ok ber ka jodogi tich kako losi. To kuluor ni gidok e doho. Gini gima gidagi implement, magi violate, CBA magi violate mogidwa implement ni, en wach mar doho. Doho nowacho ni strike and protected. Mondo sirikal obed piny olos gik mapok ne gitimo. In fact, gomo ni osebedo ndalo 41 ne ging'anyo ma giwuok e od bet. Koro giluoko mana bang' wige ariyo. Koro sirikal mosebedo kong'anyo wach ni. To umbe nutimo negi mana kamano nikech nyoro nwaneno ka giwuok oko gotieno to un uonge nun kanyo. Nokwatimo kamano. Ne wanyiso gini bang' gini kosemiwa kamano nikech ok owinjore, gik mang'eny mok owinjore. We water ne oganda wa madakteche mondo ng'e ni magi magidhi kawo kaka en ni koso gitamore. To achiel kuom gigi en wach mar doctor interns ni. Ne gidagi ma gin gi piny ni pesa nyaka duoka piny. To mano dhi against CBA. Wach mar ndiko dakteche gidagi completely. Wach mar medical insurance gidagi completely. Adhi gigo achiel kachiel lakini giwacho ni giseyie gik moko 18 kuom 19. Ing'eni jasiasa dogi ng'eny. Magi jo siasa. King'iyo CBA kae to king'iyo Tedrock Fuller mane waloso kodgi, union emo compromise gik mang'eny kabisa. To mar gi kaka jo siasa ko ging'eni wach mar internship nikech gin mpango marach, gigo poge timo. Antiere ka gi gik manudwaro, gik moko 19 go te. Wachaka ne gi wach mar insurance. Ne giwacho nang'e wach ni nikech noyuago wach mar insurance, kuwacho ni onego miwi insurance mamako gik moko duto kanyakla ne jogo manie DUOL maru mar KMPDU. Kwa ng'iyo dakteche tema Kenya ka dakteche counties 20 onge gi medical insurance. Ne giwacho ni gidhi chako loso wach mar insurance no. Gidhi loso mabayo dwe mar 6 giseloso. Wach mar doctors manitiere enhanced NHIF makoro be dhi rumo. Ne giwacho ni giboketo. Koro gini misingo mane gimiyowa ni bang' chakore ka chuputi mar 6 digidhero ka giseloso ne ji. To no ayie singo no. No kwatamore. Mano namba 1 bar singo ok otime. Manitiere dakteche pod onge NHIF onge insurance gi. Pod ithagore athaga lakini nowacho ni nikech wan gi goodwill wamiyo gi dweche adeko gi. Omiyo mano nuwinjoruok gi sirikal. Mar ariyo ne en wach mar budho kapok gitero jo mondike kaka lakteche mondo dhi kuonde moko ni posting gi chudo. Mano ne gidagi ma gindiko gi piny ok ne gitimo. To unu wache nang'o? No ni mano nyaka tim mokwongo kata kapok wachako wuoyo. Mano ma muhimu molo wach moro amora. Mano nyaka gitim nikech ng'eni daktari kosetiegore motieko to keto bede ot igachiel higni 2 to ji kodhi osiptal to ok yud thieth, nyiso ni wach mar thieth nyo ok giyawo kaka dwarore. Nikech counties gero mana hospitende, pesa mar ndiko jok omigi. Koro kane wasebedo gi ni onego bed ni ma iloso kaka CBA wacho ni bang' ndalo 30 ka ng'ato osetieko wach internship onego bed ni yore mondo ti hospitende go. Mane gidagi. Ne giwacho ni gibokawo kata higni 2 kapok gitimo. Koro wach intern ne gi mumo. No kodhi kuno maber ahinya nikech ok inyalo wacho ni ibiro ting'o bang' higni 2 kata higni 3 to gisedeko skul. Mar ariyo pesa mar interns gi ne giduoko piny
pesa mane giyudo gi 9%. Gigolo mane giyudo magidwoko piny kabisa. To koro ok inyal dwoko ng'ato pesa ng'ato piny to sani kaka piny tekni. Tidwa ni wayie wach mar winjruok. To mane omiyo nwadhi e ndara nwang'anyo. Kata mandalo mane goya gi kanisa cha. Ne an gi intaso kwa ng'anyo. Iso ni efforts to moseketo e ng'anyo ni gik mosebedo katimo te chalo kanono. Omiyo nokwanya yie wachno. Wach mar ariyo ne madwano wabiudhe nikech mane gimokuongo ma gimbe giyie ni kanyo to nok winjruwe. Uno dwaro nang'o e wach mar interns? Wadwaro ni interns onego bed ni bedo posted kaka nwandikore singo wa kodgi. Mariga mar 2017. To giwacho ni pesa to gisebedo ke gibedo posted kamano dwe ka dwe, higa ka higa nyaka sani. Koro pesa ni onge mana higa ne. Mar ariyo, pesa ma interns chamo ni en entertainment allowance mar minister. Kur era kanya wacho ni pesa ma enan mind allowance ma daktari ma ditiyo ok idwa chulo. Idwa loko piny. Matine idwa loko gi wasumba mag tich. Nje ne giwacho ni gidwa duoke piny kwa 206 nyaka 70. Yes. Tok ne jogo matiyo sani, jok manyien madonjo manyien. To bende giwacho ni chik bende onego loke nikech wang'eyo ni interns ma sani gimomiyo unyalo dwaro ni chulgi pesa mang'eny nikech kama iterie nyalo pogore. Nyalo bedo ni somo Nairobi ka girumu luongo ni balloting cha teri mana yo mar sabit. Ne giwacho ni gibiro loko chik no. Ang'a mono winjruwe mar ariyo. Ndiere shida man sirkal nigo. Shida mar ng'eyo to giwinjo. Abani mar jogo samoro en piny omiyo ywaruok bede gini. Bingeni Public Service Commission guideline, doctor, intern and medical officer 2 or pharmacist officer 2 or dental officer 2. Meseni my daktari ma teach ma kodi hospital kacha okelo hospital no pesa. Emo no jatuo en muthiedho gi. En muketo gi award. Okay, moro ni ati ni japuonjre, ok en japuonjre, ng'ama osetieko mose mi license mar teach. Kotiko higa achiel, higa mar ariyo iluonge ni dental officer or pharmacy officer or medical officer 1. Kaso bedo senior medical officer kadhi mbele kamano. Koro ok inyal kweni lokori ni koro ma koro japuonjre. Gino osebedo katimore ka chakre higa mar 1967. Kwa 2014 ka 2024 ka mang'eny timore. To ma nying mitiyo kodgi ka gintiere Australia, ka gintiere US, any same thing. Gitiyo. Koro maana na mpango mar loko ji wasum wage exploitation. Madhi lokini idhi kichidi chama of prangon gabe maka gendikino. Idhi doka galof pradik. Kata ka galof prabido idho bedo galof prabi. Chike tax bukir ka mang'eny. Housing living taker. To ini wuondi bedo idhi tero community ne bedo mosbakune. Mano kwanya yirge chikaso papo ni ma okadho. To kana na msala madek chama chelo gi chamo. Onge gi ok diriti. Ni mar sibia chielo. Ok ne baba let pata chiel ne to kamoro dong. Kata mana ngado ka top. Ok nya top kamoro niti ngindo top to koni modong yodong. No. En sibia sankiti ne en gimoro no te. Sirikal mamalo wacho ni notimo ne gi achaya nyoro. Kane girito ni mondo go mpaka to kubiro. Igine achaya en paro. Ni ma no anyiso gi. Chieng' no mano bedo ko gi pino nyiso gi ni wok tich nyakorom gi jowa mo winjre kapok wa lungo strike off. Mar jowa dokteche wa Kenya ka nyaka ng'eni ang'o ma yudo. Mano ko nego benu romo nyoro. No nyiso gi nego romo sa biro mo nyiso ko sa oche so romo sa par ko jo sa biro gi no se no ko won tek. Wa nyiso gi chon. To nu ne girito. No but gire rito wa ka pok winjore ka dokteche oken wasa isino kanya biro. Ni mar winjo ka dakteche union waka. Kwa dhi e wuoyo to yudo gi ma omiyo wani. Nyaka jomo no the stack dakteche ng'eni en ang'o ma yudo. To debe nyo ken kamano. Ng'ana yadhi no dhi jodhe telo, jodhi el gomo. Tiso ye e boko ni mi basa tiwere gi jogi. Wano kwan kamano. Union ka nyaka jinge ni ang'o miu. Ben gi malongo ma dhi konyo ji. Onge moro ni ka ji odhi ng'anyo ni iwito ji, ibo ji ba lori, ibo lori tidhi koni kama. Wan gi ratiro ni gimoro kwa kwa wadhi e go ng'anyo. Okoro ni ng'anyo kawuono, wik manyiro chakwa ng'anyo di manyiro. No, gine watie ko itimo ne ji. To sirikal wacho ni 206 mudwaro ni ok ginyal chule pile ka pile. Kata mana be gima gisebedo ka gichulo, ne gisebedo ka gichulo to ok ni ne gin gi nyalo mar chulo. SRC bende nochako wach manyien ni nego duoke piny. Wach mar SRC notere court. Ma court nogolo order ni sakilo manegolo cha ok ochomo yo. Mano gimo kwong. Mar ariyo pesa mag dwa chulo dakteche mag interns gi sani gi ni chulo gi higa mar 1998.
koro penya koro igini gil sobe kichulo jite igamar from 1967 nyaka sani na onge do kujo to koro ka penya ka Kenya ka onge pesa ni enonge mana kuchupu kum daktari na mko nyaka doke mana piny dak doke ne ministers dak doke mar MPs dak doke mar governors dak doke mar jo madongo dongo gi nango mana mar daktari mena nyaka dok piny kenti wage bill kichika kingiyo wan wage bill motin seriously kiwacho nitie ballooning kare giso wae balloon ka wambe. Okay. Dwaro maru mara dek mane dwaro mara ariyo ma ute uyien ni ok uwinjore. Unu dagi serikal bende odagi. Dwaro mara dek ne ni mondo gindik lakteche ma dwaro kaka ji onego beni daktar achiel gi jotuo ma chik opuodho. Ndiko lakteche ma koro pogore gi interns. Ndiko mar lakteche uwinjore e nango. Mano bene gidagi. Ne giwacho ni gi ballooning wage bill. Ma wage bill gi ngeny mok ginyalo ndiko dakteche. Penjo ngito ka ang'o mugero osiptende. Ang'o mugero osiptende ma ka jotuo dhi osiptende to giyud thieth. To wacho kwenye ndiko dakteche. Koro kanyo bende wa insist mar no ket budget piny mondo ndiko dakteche mondo ji kodhi osiptende gi oyud thieth. In fact, court onyiso wadwa wadi mokadho ni serikal onego dakteche eluf 30 mondo obed osiptende gi. Karachiel ma gisedeko onge. Koro gin ma gicha dong'. Okay. Mar ang'wen ka endi ne wach mar be keto tenge budget mar tiegruok kata training mar eligible postgraduate medical officers mar higa mar 2018. Mano ne giwacho ne gidhi timo. Mano ne giwacho ne gidhi chulo. Te mana ne en tieng' diriyo. Ne en tieng' jok ma chulo ne gi fee mondo bed specialist mondo tiyo osiptende matiyo osiptende mang'eny gi ma Kenya ka ne giwacho ne gidhi timo. To nitiere dakteche be matiyo level 5 level 6 hospitals magin magidhi tera kanyo doge kidhi e lota gin miyudogi but gin self sponsored magin magikelo pesa no osiptende go maona giwacho ni jogo gikiamo gibi kala chulo to ka pogo chulo gidweche mang'eny koro kanyo ne nus mar mano winjore nus mare ne gidagi rojo ni onge shida obo we wach no. Okay. Mara beach ka endi ne wach mar counties mondo mi owe lakteche odhiyo tiegruok mani malo moloyo kama gintiere sani kendo gimigi pesa gima be onego bed ni gin godo. Wach no counties no wacho nang'o. Kanyo ne giwacho ni gionge dakteche nikech ok gindikgi. Nitie gin gi shortage. Koro giwacho ni gidwa gindikgi monde. Koro mano be no gimiwa yo mar ratiro monego bed itimego. Nikech sama gionge shortage ni iso ni kata specialist ok ginya bedo go. Koro king'iyo triva gik mwana wadwaro gi ok odwar gin wan giwegi. Nikech samoro daktar samoro indas gi osiptende mane gwenge te mosinde gite ng'agi dhi thiedho. Daktari ok thiedho daktari wadgi. Daktari ndi thiedho jopiny. Samoro ni dakteche ni ora ng'o timre. Ora joyud thieth e public hospitals. Mondo kik ji bed ni uso puothegi kik ji bed ni thago mondo thieth. Koro dawo ni mwan go ne strike mwan go ni king'iye kana nyisi ma mkogo cha. En mar jopiny. Mondo yud thieth mondo kidhi e hospital kik ibed seche 12 pok ino daktari. Kata ko mi clinic mi dweche 3. Bende hospital bedo ma dokteche nitie ma kidhi seche 2-3 oseneni. To dwaro mar abich ni ben dwaro mochomo yoda ji nikech counties bende ywak ni ok ginyal yie mondo mi lakteche gi osik dhi e tiegruok to gin gi lakteche manok indiki ti dhi e tiegruok nyiso ni jotuo ok yud daktari nikech dhi e tiegruok to saa chino be ok nyal chung nikech en pod imedo chule tichuli tionge ajabu. Sifa bingo mo jithagore ka dhi e hospital mag dispensary health centers gi ni mar idhi for example idhi kanyo to wacho ni in gi heartburn to joge ka ging'iyo gima ne ingi acid tuo ma ingo acidity kum ndalo mang'eny mani maging'iyo dweche ke dweche idhi mondo idhi e hospital moro ma yud daktari ma koro ni ma en kata yudo kata ka en cancer okawo dweche ma gino osedhere mano mo ji hinyore lakini ka ti daktari nyaka hospital ma piny kaka court no order cha ero ng'ato kodhi hospital e ndalo machon no to tuo ifwenyo chon ma thiedhe screening be yot mondo tim ima jok mane odhi nene gi jok motiegore maber koro gik ma kapo ni sirkal ma counties ok nyal wach mar thieth ok nyal ndiko jothieth naonge gero hospitende ma gero ka ni mar county ka county osebedo gero hospitende kabisa lakini koro mondo services obed kanyo bedo matek omiyo kata madwaro wa strike ni nadwaro ni counties omi pesa king'iyo kanyo what money mondo counties omi 425 billion mondo counties omede ka ndiko jothieth hospital mondo counties okel yedhe hospitende kanyo mondo counties okel equipment maka ng'ato dhi hospital mar public tikonyori mana dwaro okomigi ang'a mono rito no okomigi ka counties iso ni gikonywa kwayo mondo gitigo samo ginya kwayo kare
to ginya kelo wach thieth kano ne giwe thieth kendo gi national ngani mo nyiso governors ni wan ngeni sare ngi report ti counties poko wilo constitution mo the national ko ere ko nyalo ensure ni hospital gitiyo na pesa na ka goal ngi sani budget material counties in 9% of the national budget to buy counties timo ge mora manyaka healthcare koro eno ka modo miondi dakteji annually okyot kakende ko police kakende ko jopuonje cha koro iso ni healthcare kaka population medore eno de mana piny kinyo WHO indicators or on facilities sani kaka Kenya ka facility to population ratio wan go mang'eny kabisa to kinyo ka health workforce one less than 30%. Maiso ni onego beni waketo mijingo mar pesa mondo spend goti thiedho ng'ato ken mana ok mana gimo ger cha kende nyako bed gima nigi equipment nigi dhano nigi dakteche to nigi yedhe be ntiere dwaro mar auchiel ka endi muwacho ni matini mar abich no ok winjorwe noko winjore wach mar ni yie ne lakteche mondo dhi tiegruok mondo counties owegi gi negi miyo amia negi ka statement gibo ng'inyo kaka gin customer gi goal but noko winjore maber mano nok winjorwe mar auchiel ka endi en wach mar promotion mondo mi lakteche mosetiegore makare mondo mi promotion e counties mano be nitie winjro kanyo koso negi wacho ni gibo chako timo okay negi wacho chako timo ng'eni e counties kae wagi dakteche motiegore kabisa mose magin consultants kipuonjo kithuchulo gi chulo gi maka jotiegre ko wana gi malich kabisa mamiyo dakteche mang'eny ol gitie counties kata ol gitiyo Kenya ka ringo dhi pinje maoko ni mar gino ka itiyo ma kabisa lakini kuchobo ko hospital iweri kaka a physician or kaka gynecologist lakini mshahara cha to in intern kata junior medical officer gino kwa hiyo ni okngi mshahara mai yoro kuje gitish mitiyo to mano ngati batu counties te to mano gima ng'enji yuak ngata monde ki yuak gani musache ok winjre gi mutiyo to mano yuak mar jite no ang'ome lakteche dwani mar gi makine ngene lakteche nigi ng'eyo ngene nigi union to union en duol manyiso ni ok dwar mondo ibed injustice be perpetrated koro nyaki wachi kaponi ng'ato diot ng'ato nyono tiendi to ok yuak ni tiendi hinyore yiso ni pok iwinjore koro wan gi rem okay ndire mar aboro ka endi mar abiriyo ka endi men wach mar leo mar osara to gi wach mar chiwo pesa kaka mag NHIF gi dongere luongo ni statutory deductions magi ni winjoru e nang'o mano rach molote to mani ng'eni gima sebedo kwa wacho kod counties kabisa wakala sama wuoyo kodi ni ntiere counties mapok nochulo mshahara kata mar December kata mar January ting'eni piny ka onge ma jaratiro ka daktari nikech en jaratiro maonge picha mag mibadhi koro mshache cha emodakgo mano badier dag tinde mawacho ni un gi clinic magu mane oko mago joma wacho lakini ananyisi wango wang'eyo ni nitiere lakteche moko motiyo koni to en gi clinic mare kamore koni matimo kamano onge nikisani kwa nitiere ka shortages kido consultant mano maja private lakini anyisi ya kisha ng'eyo dakteche gi joma ratiro kabisa magin pesa magichamo hospital cha macha pesa magidakgo maka podi pesa nokubedo weche ariyo dweche adek to lokre jakwecho digene kana sawacho gani stethoscope magato nego ni kata mana bedo ni ngato nigi title mar daktari kata lab coat no ok chul bills okija dhi ni wach ile petrol station ni ana daktari koro na mafuta kata landlord biro ni hapana ana jathieth or timo kamae no nyaki bedo na pesa koro sawa serikali poko chuli pesa ni dweche adek kata dweche ang'wen to gido dhi hospitali dhi thiethi iso na perpetrate injustice to counties ma kaka Kirinyaga gigi tedle ko gi mshahara gi makata counties moko mo neo chulu mshahara gi gero ma gonjoro gi banks koro matimo engage nano ka governors wacho ni pesa mawuok national exchequer deko kabisa chopo ka wundi mara ng'wete ma disa poko chulu masini governors bende gibeni ng'anyo ogone gibeni giwuo ke sama giwuo mo ke ng'anyo mund pesa no wuogi iso ni yie gi injustice matimo reno okay machielo ka endi en wach mar mortgage mar ot to gi mtoka mano giwacho ni gidhi winjore gi national government counties mondo giket that seed fund mondo gimiji koro ka tuno winjore mano be nok winjore no winjore okay wang'iane machielo ka endi en wach mar udwaro CBA manyien mondo mi go embaka to CBA manyien ni go embaka nang'o kama endi kende man higa mar 2017 ni mapok winjorue mokwongo ma endi ni winjorue nang'o wach mar dwaro CBA manyien ng'eni jo no winjore gi CBA joge sirikal higa mar 2017 mane nitiere mshahara mano gi medo ne dakteche
to igni abiriyo bang'e pok gi implement pesani. Makoro negi wacho ni oginyal be makoro nwachuno gi makoro negi sirikal maduong' oyie ni bomiyo counties mondo chulwa. To gima timore en ni gini gopo mar igni abiriyo gidwa chule mos kidak kidam dweche igni abich. Lakini kech wadwa dogi tich nwayiewa ni chulago installment mar 5 years molo no bed ni pok ochule. Komano nwawinjore. Emani daktari dwaro chule te dichiel molo kar ndalo mag dweche mang'eny go. But kech ni wan biro ka nwadwa ni wawinje kuna ni wainji obedi jokma nwadwa no dogi tich nwayie wach mar chule no bagine bi. Mamano nwinjore. Wach mar Kenyatta National Hospital gi SRC bende ne ntiere kaendi. Mano wach maracha yani kech SRC chalo mana union mar sirikal. Ni mar kada kech wasujore Kenyatta wasujore gi Moi Teaching Referral Hospital wasujore gi TRH lakini SRC motimo tama. Daktari timo komiti kanyo michula pesa nus. Kichulo gi pesa atado michulo jomoko ka bedo exploited. To no demand nyaka bed implemented nyaka los wach no mondi ko wado kitich. To nu winjo kanyo ne por gi bad ni gido loso budget mondo wage team. Koro at least no gi direction. No iso gini gi timo mano bang do chauchiel. Okay. SRC bende mano machielo nego beni ndiko wach ma CBA mar higa mar 2022 mondo mi odonje okete do mano be nuwinjoru koso kuwinjo. Kanyo no kwinjore. Nikech SRC ne wacho ni piny rach mok ginya medo ji mshahara. Ko eso gini akunya medo ji mshahara gi piny marach no kaya chulo gopwa. Kaso kike dwok piny mshahara mar doctor interns ta. Koro winjruok ni fak no miyo gik mang'eny molo mano wadwaro. Te mano eso gini wach mar interns to kolere wach ni giboni winjruok. Manya katima. Ene makoko time to gima koko time to kako winjruok churuok bedo onge. To mar wach mar Kenyatta University Teaching and Referral Hospital nonego dudwa ni embo oket koke e CBA manyien makelo mamiyo osach lakteche bede yo mo ni kare machalre kuonde te kendo giket jomoko bende permanent and pensionable. Mano wawinjore ne winjore ni gidhi timo emani Kenyatta University Teaching and Referral Hospital because ndiko ji casual dichieng ara jumba chiel kara dweche ariyo to gin mejo star mobedo specialized wach mag cancer. Ko daktari bido ka en gi jathieth itimo by the time itimo diagnosis in his contract for serum. Ko yani ma dhi hinyo jotuo. Ng'ato bedi en gi ndike moro makara jumu thiedhogi yudo volo mar thiedhno. Okay. Mar Nairobi Hospital bende nudwa no ndike ogirimiti mar winjruok. Mano nitiere winjruok. Mano winjruok maler. Okay. Medical Training Universities mondo bende chako ndiko girimiti mar winjruok mar ng'ado pesa midero ne union kaka KMPDU kendo nudwaro ni clinical allowance kendo provision of medical cover bende obedi. Mano bende nitiere winjruok koso. Ingeni mar chal mana statutory reductions ka. Iyo ka universities national public universities no winjore call allowance mar gi 2017. To nyaka sani poko chulgi. Koro mano wat demand mondo chulgi. To noko winjore mano. Because Minister of Education never go biro mondo rogo biro. Okay. Kirinyaga nodwaro ni Kirinyaga oduok joma ne onego beni donje tich mane gigolo ok e tich. To Kirinyaga ne Council of Governors jatendgi ene governor ma Kirinyaga. Kanyo no winjoru ko. Governor no wacho ni dhi doko gi e tich. Ema ne okolo ndiki gine title of communication ne mi anjao. But no yie. Kecho no ka onge dakteche ko ndiko ko advertise stock B ni mar ne waso ni en hostile employer, en employer ma ochajo tich omiyo gi mana contracts moko ma ok nyal konyo jopiny kata dakteche thieth to gi mar KUTRH nikech en gi mentality moro mar contract kabisa ni ma sama kaponi onigi contract yudo kama ber tiwuok piyo koro ng'ato no yie no dhi timo emani koro nyaka wang'e ne sani pod aneno ka gitimo tama kende weche mano wawinjore nyaka obed piny kendo chieng' moro ko luwo emato no yie. Okay. Kendo moko mane dwaro kendo mopogore gi miku mag lakteche ne wach mar housing levy nodwaro no duok nugo ma iduoke nang'o gi chik mane ing'eni pesa ne nokawa gi thuon nomawa maya ayanga yango to un ko duok nugo to jomodong' to ing'eni ma jopuonj ni ka jolweny ni ka jite nitie nyaka jomondiki jomoko ndik gi ing'eni man gi unions mag mikwano gote man gi unions mag jopuonje nitie gima dho ngere luongo ni precedence chakruok mar gimoro kapo nono ni nyalo duok ni lakteche pesa mar housing levy ni ang'a mono ji te dwaro ni mondo duok universities no duok negi masema university no duoko ing'eni meche pesa ni
Onya neno matin lakini en pesa ni. To ko kawe akawa moki yie kata makoro kuido kuye isono kwale kuomi. To gimo kwal nyaki dwar mondo mi. Ko sampo ni abiro mondo duok na pesa na mo kaucha. Iso ni ada dich kode. Ngama ko dio kwae ni lo kodich kode. Mano ngamoromo. Na koro nudwaro mana maru kendo. Udwaro ni lakteche te mondo bed permanent. Mondo golie wach mar contract. Nuwinjoru kanyo koso kuwinjoru. Noko winjore. Mokwongo wach mar housing levy nuwinjoru koso kuwinjoru. Housing levy negi wachi pod ni kot kendo koro pod dhi mbele. Pod winjruok pod onge. Aya, machielo mar dakteche mondo bed jo permanent teni. In fact, negi wacho ni gidwa loko jo sirikal te obed contract. Kawuono giwacho ni mane gima koro. Mane gisewacho, ne gisewacho chakruok. Manyiso ni wan gi shida mang'eny kae. Nyisa mindiko daktari a contract, chalo ng'ama ndiko police a contract, chalo ng'ama ndiko japuonj a contract. Manyiso ni career progression, ing'e tich mar daktari ni en kaka imedo time, kaka imedo lony. En lony madhi kitiyo higni 10 lony molongo abos tiyo higni matin. Manyiso ni koro gibo lose a lot of talent, gibo lose ji mang'eny e thieth. Sama isebedo ka en permanent and pensionable, inyaso ni nyatiyo tidhi itiegori yudo specialty chake duogo ikonyo ji. Imedo there's value to teach me team. Koro ma jogi apani gin gi agenda mar privatization kabisa. Omiyo kelo plans gi. Magi plans moko mag IMF, moko mag World Bank, moko mag readjustment programs gi. To ka koro sirikal oloko ni koro ji te gidonje contract. Udhi weyo tich koro. Ingeni tiere chik. Ingeni ma sirikal ok en gir ng'ato. Sirikal en chik mar jopiny. Ke sirikal marwa te. To chike miloso gi nyaka wabed ni wakibedo gi contributions. Mano miyo kata wach CBA mano wach winjore kor gi ok ginya buka gi chiyo to gibalo kaso gi violate. Okonya yie. Okay. UHC, jo UHC kanda gimbe udwaro ni mondo ketgi ondegi kaka joma permanent and pensionable. Ingeni kaka daktari. Manu nuwinjuru. Ingeni kaka dakteche. Timo wach mar daktari bende jite. Wan gi nurses, wan gi CEOs, wan gi jo lab. Mano ndik ndalo UHC cha. Gidakteche moko. Nairobi County bende keto kanyo ni ben gi joge moko 113 modwano ndiki. No ndiko UHC moko ngone. To joge ndiko ichuro msara mar nus. In ko en nurse itiyo gi ng'ato achiel hospital. To ng'ato ichulo 1,300, joge ichulo 100. To tich mutimo chalre. Koro kunya yin mano matimo hospital. Mano meno kelo wachno. To wach mana Nairobi County ni wan gi dakteche mano ndiki higa mar 2020. Gisebira gitiyo Nairobi kae gi 300. Gimagil tiyo tich maber. To kane sirikal ma gavana ni obiro to dwagolo gi mondo kel jogi moko mocho go chula soya ne MCS ne ji kama no dagni nyakimi ji chano smuti ni wal gisedo agi tiyo ga igni adek gisedo konyo jopiny ko ngo migolo gi. Okay. Ntiere machielo mabudwaro ka endi ni mondo migawo mar thieth omi pesa nyaka county omi bilion 425 mama endi en kuro chik madonjo nyaka mane Senate to nokomigi pesa no. Donc koro mumisen ya dwaro wae stragni ok en mar dakteche kende. Dwaro wae ni healthcare oti. Dwaro wae ni enjo piny ko hospital oyud thieth oyud yath. Counties ochido osibiro ka ni gionge pesa. Counties governors jodagi ng'anyo mondo migi pesa. Wan counties kanyo wathagore. Wan ti hospital ibedo ka ingije tuo kenya miya yath. Ingi hospital ingije tuo ka dwa dhi lab idise no modhi oko private. Oji no. Ka pesa ma counties dwaro governors dwaro mondo megi waket gine notice wa. Mokoro ka ne giwacho ni gibo timo. But gima wacho ni gibo timo jalo mana sigana. Koro governors nyaka reinforce gini. Yeah. Kana pesa mar CBM walo wacha. Ana governors kwayo Senate. Ni mar okenya bedo go hospital ka pesa tedo malokone. Pesa nyaka dhi penye counties go mondo gigoti. Mondo wang'e ni koro kala shida en governors, koro shida en pesa ni dong malokone. Okay. Mane kwa mane wango. Mugik koro bende ni udwaro ni police manoinyi mondo make. Busewinjo wach moro. Lakini unoja jote nyaka court kaka union. Emani nano ka CS mar itira temo pingo ni police otimo gi accident. But mano wasidhi wach edobe. Okay. Ntiere joma ywak ka ndi Ramogi TV driver mosna daktari. Gitiyo matek. Ana siro ng'anyo margi no. Mak mana ni jopiny maonge nyalo ema hinyore. Sirikal nigi pesa ma Fredo Suru, makawa Dandora. Jopiny ma hinyore gi unu wacho ni ginang'o nikech gin ka gipimo gi yie ni ng'anyo ni kare lakini gin ema gihinyore. Jomo ng'anyo ne gido kaka to jo sirikal go gito gidhi e kuonde moko mopogore. Gin thieth gi pod dhi mana mbele onge hinyruok moro amora. In jopiny wachulo usuru ne sirikal. Koro nego beni sama dakteche wacho ni piny rach kamae.
isore gionge nyalo mar hospital gioger gi sirikal koro jopiny bende ensure ni joma nigi miyo kura gi kaka governors kaka MPs kaka president ko nyaka chuni mondo gikel wach thieth mbele. Jatelo nyisowa gombo ma gin godo e yor yuto mopogore gi profession mar lakteche. Waluga chik wewe tugo gi ngima mar dhano ma Morris koa Juvena. Apane sirikal matugo gi ngima dhano kae. Nikech sirikal ema nigi pesa te. Sirikal ema nigi wadwano hospitali ma gidhiye gibed mana gi ute moger. Ni dhi hospital ni dhi oko. Dwaro wa ni pesa mar ji choko ka osuru olos bedo wach mag miyo gi thieth madwarore. Mako to mako matek dav ji to pare uru ngima mar ji ma omondi dereva mar Chevrolet ka en ngong wacho ni pare uru ngima mar ji. Be wach mar ngima mar ji no be go kibaje kamora mora munti. Nikech ma odiochieng' mar 41 dav. Tiba ng'e matimore kaka wacho no. Waparo gima ji ndi eweno wayie wa gik moko te mondo omi interns obedi. Samoro en dakteche ondike ni en gima ji maparo gi sidek mane wenda sidhe timo. Samoro ni interns gi odhi hospital kacha en gima ji maparo. Samoro ni yedhe obedo hospital cha en gima ji maparo. Yedhe gi ok dhi ndili gi dakteche. Magi ni konyo jopiny. Emane ji neno mani dakteche ni oko mar gin giwe wano ka mondo oket hospital go bed kama ber ma kidhi tiyudo thieth. To ma endi momiyo Chuka Derrick penjo ni Trevor ma endi nyakwaro Jino Chuka Derrick Ochieng ka wuok Chemelil Goliago village penja laktar Atela ni what if ka sirikal odagi choko dwaro margi modong gidhi bele gi ng'anyo nyaka karango what is the way forward? Wan sirikal must be ko ng'anyo gi nyabiriyo wan ko wenda lo 40 kore ngini en sirikal must be ko ng'anyo nyaka koro giduoro ge pesa kendo mag yeni gitimo ni margi modo ni gitimo ni bokonyo jopiny molote. Tukoro dwa dhi uda ng'anyo kama nyaka karango. Wano ngeraka. Wano so wajini kata nego wajini gi stop union dues. Gini oket mar pesa. Wano wa protect CBA ni mondo ket thietho bed maber gi ngima wa. To gi blood to gi sweat te. Eni gimoro ma ng'ato ok nyal bogo wa. Koro ndalo inyalo riemb jotich te, inyalo twegi te, inyalo gogi te lakini nyaka CBA ni miluor. Ni mar CBA ni ko miluor to kala gimo ujuro ko ma bedo gi sirkal ok betim. Ka koro sa ida Trevor. Wadwa sign return to work agreement gi sirkal. To wan gi CBA ma otere court. Mobedo registered in court. Gi violate. Ang'anyi so wani gi tim. Koro ma en shida ma sirkal. Gin mag ng'anyo, wan wajon gi ng'anyo. Ka gino no dhi nyaka December wabo madhi. Okay. Uche kuro momogi karango. Ok ng'eyo samoro ko dikendo wano ng'eni ga duk manyien tek chariyo obere ndara kwa demonstrate chariyo okay duk manyien. All right. Ero kamana inya Dr. Davji. Ero kamana kabisa. Ma Dr. Davji Atela jagoro maduong' KMPD ko ni ng'anyo pod dhi mbele gino odiochieng' mar 41 sirikal korka koni wacho ni gisewinjore gik moko 18 kuom 19 gimbe giwacho ni pod ginyono kar tiendgi. Wanaket wang'wa mondo wane ni wadhi chopo kanye gi wach mar ng'anyo mar lakteche ni mane kama we chenro mar DUOL ero kamana inya kum ketera Ramogi TV ka giote temu seoro an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo no bija taya nyakwar guok kocha pesa waneru bangi.